Riwruok mar koro gweng' mong'ere ni Reproductive Health Initiative CBO dhi nyime gi chenro mag goyo mbaka gi jokanyo sectors mopogore opogore kaachiel gi rawere kaunti ma Homa Bay mar konyo e kedo gi midhiero adek madongo mahinyo ngima rawere e kaunti no. E chenro no ginywando jodolo mag dinde, jopuonj, jodongo, rawere, jofwamb weche kendo mamoko mar sumo rieko kuomgi e wi okenge manyalo keti mar kedo kod midhierogo. Dwaro mar chenro en neno ni rawere bende oyudo thuolo mar wacho pek ma gikadho e ngimagi manyalo miyo ikonyogi kendo githegre gi maricho manyalo hinyogi. Wadwa ni mondo wati kanyakla gi jonyuol, jopuonj, council of elders kaachiel gi yudhe bende to gi osiptende mondo wayaw pach nyithindo marowere, nikech wayudo ni iye ma oiw kaachiel kod lwenje mag nyodo to gi ich moiw obedo mang'eny sana Homa Bay. Ei go mbaka kae miyo ng'ato ng'eyo gimonego tim mondo wariwre kanyakla waduok gimiluongo ni triple threat chien, nikech iye moiw gi miyo nyithindo we skul. Lalruok gi onego kel nyithindo matindo on board, ma lalruok gi onego bed Christ centered fellowships mamiyo gibedo thuolo ka gi express themselves. Wan kaka jopuonj wan gi team miluongo ni counseling and guidance ma otelne gi senior teacher. Koro senior teacher en jal ma oyudo tiegruok, kendo wan kaka skul wachiwo lwasi maber ma nyithindo nyalo chiwe pachgi kendo gi discuss problems magi duto gikale. Koro miyo ka in janyuol owinji kete machiegni ma ka en gi shida to wachoni, kosewachoni shida no to mi nyalo konye. Kora Magajuang, bende isewinjo ni ng'ato dak e bugo kata rogo to kaponi podi to inie masigana ni geti e gweng' manyamilu e kar kaunti ma Migori, jaduong' moro ma ike oniang' odak e andaki, bugni kod rogo moko malich kaka ode. Jaduong' no bende okunyo pi magoyo go matafare kaka yo mar yuto. Java marot jambaga no leme kaunti no kendo miyo report ni yo machal kod mae. E kaunti ma Migori